Odinga okwayo jo Kenya mondo obed kod kwe kinde duto e mago duto ma gitimo mana kaka Raila Odinga ne dwaro kendo kedone kinde duto. E kinde nyasi mar alam e paw tuke ma Nyayo, Aida owacho ni kwe ma kamano biro rito piny Kenya. One thing that I know that Raila stood for and he keep on repeating is that we need peace in our nation, we need peace in our homes. And peace will not survive in a situation, in a chaotic situation. For that reason, I appeal, today I appeal, let us mourn Raila in peace. I know you are all concerned. I know you are all mourning. You are sad about this, but let's keep peace so that the peace can prevail, not only here in the stadium, but also in the rest of the country. Familia mar mosenindo gai mar ODM Raila Odinga odhiale kawuono e kinde nyasi mar alama mane obagi e lap Manyayo Stadium bore Nairobi. Nyasi ma otelie kod kanisa mar All Saints Cathedral. Min ode Aida Odinga odhiale kaka jal mane ohero weche ratiro kendo mane ohero oganda mawuok e konde duto mag piny Kenya. Jafwambo marwa Ifi Nyakidi ogoyo tach e alap Manyayo kendo kelonwa sigana makama. Wote wa serikali. E alap Manyayo Stadium, oganda nochopo kar rombgi ne nyasi mar alam ne ringre mar Raila Amolo Odinga. Ma kaka yodhialo jasiasa marahuma kod teno familia mare e safar mare mogik. Ne en wer kod miel mar paro kinde duto ma Raila osetiye ne oganda jo-Kenya. Mama Aida Odinga, ma bende ong'ere ahinya kaka min piny, odhialo wuon pargi kaka jal mane ohero oganda duto maonge nindo e bathe nyakonchiel. Aida bende otiyo gi thuolono mar lero kaka gisedak gi Raila kuom higni 50 gi wiye. Raila hated dishonesty. He hated dishonesty. He hated greed. The greed that have affected the main fabric of our society. The greed that leads to stealing from the public coffers, the greed of leading that leads to corruptions. That's the kind of thing that Raila would not have liked to see. Joey! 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 Mae kaka nyare kendo nyathine matin Winnie Odinga odhialo wuon gi Raila Odinga kowacho ni Raila noloko odgi alap ma otemogo ngero mage kapok ochopo ne jopiny. Ngerogo gin moko kuom gigo ma thoth oganda jo-Kenya ong'eyogo Raila. To me, you were simply dad. A presence, a man whose presence froze rooms around the world. Our home was the Vitendawili testing ground, filled with trivia, quizzes that challenged the four of us in a good way sometimes. When I learned that you willed to be buried in 72 hours, I laughed. Good old dad. Testing and planning for all of us, even beyond the grave. I can see you now laughing in your heaving manner. Laugh. I can see you laughing at all of us, knowing that your wish will be done. Oburu Odinga ma e owadgi Raila maduong' opare kaka ng'ano mane ohero weche tuke, mane ok ohero yulo kod miriambo kendo jaratiro chakre nene. Raila was a sportsman. He was a sportsman. He used to do what we were calling triple jump. He used to play football and he used to do pole vault. But I was better than him in jumping and in pole vault. I want to tell you that my brother loved justice from the beginning. He loved to hear news. And one day he was late in school, and when the teacher asked him what he was doing, he said he was still listening to the radio. He wanted to hear news. And he was only at standard 3, standard 4. So Raila But Raila was a no-nonsense man. He entertained no mediocrity. Raila did not want mediocrity. Rosemary gi Raila Jr. ne ok odong' chien e dhialo wuon-gi. Rosemary owacho ni kata obedo ni pod en gima lit, obiro paro wuon-gi kaka jal mane ong'eye matut. To me, he was my advisor. He was a friend. He was also someone who understood me very well and my children and my siblings. It is still very difficult. Ni uchungu mwingi sana ambao tunahisi kama familia, na leo hii tunakuja na nyinyi pia ndio tuombeleze na nyinyi pia Kenya mzima na dunia nzima. Raila Jr. korka kore owacho ni ong'eyo malong'o ni en wuod Raila kaluwore gi chir kod chia mane wuon-gi nyiso, ma bende achiel kuom gigo mane opuonje. My father was many things to me, to many people, but to my siblings and I, he was simply Dad. Dad embodied resilience, courage, and unwavering commitment to the ideals of freedom and justice. He always stood for what he believed was right, sometimes at great family cost and personal cost as well. He was my hero. Giko taya mar piny Kenya. Taya ma bende osebedo ka menyo yo ne oganda, ahinya to e paw siasa kod kelo lokruok pacho ka osim. Gino ma pod oweyo oganda mathoth gi penjo en ni to en yo mane mane piny Kenya koro sud godo nyime. Bende chieng' moro achiel piny Kenya ne yud tinga, Agwambo, Jakom kata baba machielo. Ma nyalo bedo ni e giko safar Raila Amolo Odinga, jasiasa marahuma. Kata kamano ne familia mare higni duto ma osebedo kodgi e gino mabiro medo jiwogi sudo nyime gi ngima. E Pinyakidi, Ramogi TV, Nyayo Stadium, Nairobi.